Mano, achako gi reference mara concerning ng'anyo mar lakteche. En gima kuyo sana ka jok ma okawo patik mar ng'iyo kaka ngima mar jopiny nyalo bedo ni dhi e ng'anyo for more than 2 months, more than a month and counting pod dhi mbele, to sirkal ok nyal bedo gi a very candid talk kod jogi bed kodgi piny kod niya mae gima udwaro, we had CBA 2017 1 2 3 kama notimore, koro mae gima wan godo, let's work this out. To still one expect another ng'anyo mar jopuonje. Koro jopuonje ka mar jo health ma maybe negimiyo that seriousness. Koro mar jopuonje to koro how will they take it? Apart maybe sirkal mae kama koro nego meni sirkal kawa a lot of responsibility and seriousness gi jotij mar sirkal, mago jotij sirkal, ma at least gima claim ama the things they are claiming about gin gima ntiere chik, gima ntiere with an agreement CBA man gi sign gi sirkal, ma sirkal osebedo man relaxed. But unlucky enough giwacho ni ntie offer ma igolo ne even lakteche chon, sani be nang'eni even jopuonj they just waiting. Mana ka wacho ni yani ma sirkal ma obedo ni they are waiting mondo miya gimoro timre ka is when they take action. Mana ka koth bende notimre sani girito mondo mi jogo kopo ni dwe mara next week oromo be gidhi ng'anyo adiere. Mana ka ni sirkal will be out mondo mi at least giwach niya wasebedo piny wawinjore kama ma enego be ni thuolo ma postpone wach mar yaw skul ni ema ne gibede piny giwinjo giloso gi jopuonje. Ok apar ka onyalo cost a lot of time or maybe a lot of resource mondo mi at least iwinjri gi jogie man migi bur kata word of a working formula ni chakuru kama going forward wadhi winjo wachunie. It makes a lot of sense. Sani Joyce, Sirkal nigga a lot of money. They are borrowing. Each and every, you can even see from the data. They borrow almost around 9 million, 1 million, is it 9 per hour? Manama Sirkal borrow, but we don't see any tangible thing kama pesgi